Nyinga en Pastor Joseph Agali. Arwaki e chenro mar Pisoko. Pisoko en kama inyalo yude puonj mawuok e Muma kendo inyalo yude tiegruok kawuok e Muma kendo an jawer ibiro yudo wende mawuok e Muma kamori ei Muma. Mora gi Muma, puonja Muma kendo tiega gi Muma. Arwakou. Karombo maruodhwa noloro ai polo. Kadiemo wang' ka tung' polo ywak. Ahucha nono kataru. Muma wacho ni kar chakruok wach ne nitie. Muma wacho ni kar chakruok, chakruok achiel matindo achiel wacho kama, ni kar chakruok Nyasaye nochweyo polo kod piny. Kawuono adwaro ni wapak Jehova Nyasaye man kod teko, e Nyasaye ma jachwech, e Nyasaye ma nyaka nene, e Nyasaye matimo maber, e Nyasaye morito joge. Nyasaye en jachwech nikech ang'o? Nikech Nyasaye en ochweyo gik moko ma onge lowo, nene owacho awacha to gik moko betie. Mano nyiso ni en Nyasaye man gi teko, en Nyasaye mong'eyo, en Nyasaye man kod oda. Otimo gik moko gi mipango. King'iye, kiwuotho king'iyo gode, kiwuotho king'iyo nam, ka wuotho seche moko kata ka neno bungu kod chwech ma Nyasaye ochweyogo piny, kod kaka ochweyo yien, kod kaka ochweyo gik moko ma special, gik moko everything is special. Nyasaye neno kochweyo dhano. Kata king'iyo lweti kama, you are different, you are distinct, you are special. Nyasaye e Nyasaye ma jachwech. Wabed kwapako Jehova Nyasaye. Emomiyo kawuono adwaro mana mondo wapake Jehova Nyasaye, nikech Nyasaye e Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye e Nyasaye ma jachwech, Nyasaye e Nyasaye ma kelonwa gik mabeyo, Nyasaye e Nyasaye mo control the whole world, Nyasaye e Nyasaye ma everlasting, eternal, e Nyasaye ma onge gima nyalo buoge, e Nyasaye moritowa kinde ka kinde, e Nyasaye man kodwa kinde ka kinde, e Nyasaye momako piny kod polo e lwete, e Nyasaye ma onge chandruok minyalo kale mabuoge, e Nyasaye ma wuoyo gi nam to wacho ni nam ling' thi, e Nyasaye ma wacho ni onyiso Zakayo, Zakayo lor piny kawuono abiro chiemo e odi, nikech e Nyasaye ma obedo dhano, e Nyasaye ma Nyasaye, e Nyasaye ma jachwech, gik moko te nie lwete kendo en emoritowa. Wapak Jehova Nyasaye ma kamano. Wagon Jehova Nyasaye duong', wami Jehova Nyasaye duong' kendo wagone erokamano nikech en emoseritowa, ngimawa ni kuome. En Nyasaye machweyo things out of nothing. En Nyasaye manochweyo Adam gi Hawa. En Nyasaye manochweyo every beautiful flower you may think of. Adwaro mondo sani gaga chongi piny, igo chongi piny, igo Nyasaye erokamano nikech Nyasachwa e Nyasaye ma jachwech, e Nyasaye moritowa. Mano emomiyo wadwaro winjo wer mawacho ni kar chakruok Nyasaye nochweyo polo kod piny. To mano emomiyo wadwaro winjo wer kendo mawacho ni chunya dende kendo chunya pake nikech Nyasaye en Nyasaye ma jang'wono, en Nyasaye ma gwedho ji, en Nyasaye moritowa, en Nyasaye ma gik moko duto ringo kuome. Erokamano. Kar chakruok Nyasaye neno chweyo polo, kar chakruok Nyasaye neno chweyo piny. Otieno godiechieng' Nyasaye neno chweyo te, Adam gi Hawa Nyasaye neno chweyo be. Kar chakruok Nyasaye neno chweyo polo, kar chakruok Nyasaye neno chweyo piny. Otieno godiechieng' Nyasaye neno chweyo te, Adam gi Hawa Nyasaye neno chweyo be. Nyasaye achiel kende ma nyakalaga ma wuon ngima kendo jachwech. Duoka dakne Nyasaye achiel kende ma wuon teko ma nyaka nene kendo jagwech. gi Hawa Nyasaye neno gwedho chuth. Olemo mar ng'eyo Nyasaye neno kete chik. Adam gi Hawa jonyuolwa neno ketho chuth. Puodho mar Eden Nyasaye neno kete chik. Adam gi Hawa Nyasaye neno gwedho chuth. Olemo mar ng'eyo Nyasaye neno kete chik. Adam gi Hawa jonyuolwa neno ketho chuth. Duogo dongne Nyasaye achiel kende, ma nyakalaga, ma wuon ngima kendo jachwech. Duogo dongne Nyasaye achiel kende, ma wuon teko, ma nyaka nene kendo jagwech. Kuong' kod tho Adam neno kele piny, ng'wono gi ngima Yesu neno kelonwa. Kuong' kod tho Satan neno kelonwa, ngima mochwere Yesu neno duokonwa. Kum kod tho Adam neno kele piny, ng'wono gi ngima Yesu neno kelonwa. Kuong' kod tho Satan neno kelonwa, ngima mochwere Yesu neno duokonwa.